Erokamano Sharon. Gima duong' moloyo e weche wacho gi te bende kendo moketowa ka en tiyo ne jopiny. Koro bero chokro kata loso weche mag omenda gi. Duoko gima duong' mogik mwang'iyo kaka county government wa Migori en ni to dang' wa improve kata dang' wa ber nade ngima mar japiny e kare mar ohala. Emomiyo nyaka iduchochiko manyo wadonjo gi governor marwa through the department mar trade osemedo chirni kendo chirni manoger chon manyocha onge services osetem matek mondo me watem kele services mondo me jopiny oyud pi, joma use chiro oyud improvement of garbage collection kata choko taka, to gi kata mana choche kama ji nyalo konyore sama ji use chirni go.